Odhi nyime jotelo mag din e kar dak ma Kitengela e kaunti ma Kajiado okwayo jatend piny William Ruto mondo mi okaw okang' mapiyo e wito oko chenro mosebed ka itimo kod piny owacho e ataro mag chike ma pacho ka. Jotelo otenore kod Boniface Mangeti mar kanisa mar Glorious Gospel Kitengela opoyo okang' mane okaw kod rowere e kwedo telo marach kaachiel gi paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 ma gikoni ne dhi hinyo jopiny. Kata kamano gikwayo rowere ni poni gichano dhi nyime kod ng'anyo, gibag ng'anyo mar kwe ma ok bi ketho mwandu mag jopiny. Verse 1. Is it there? Now, if people will turn against you, hara mpaka nguo zote za ndani mafi. Kuna watu wako katika nchi wanafanya kazi. Pesa hizi ambayo vijana wanapigania bado wanatumia pesa mingi na hawana kwenye katiba, hawachaweka kwenye katiba. Na mmoja ni Prime Minister, huyu anaitwa Mudavadi. Mudavadi hayuko kwenye katiba. Tunakomba President Ruto, ukipenda na yeye pia atoke, kwa sababu pesa anazotumia ni nyingi sana. Zinaweza kuajiri vijana wengi sana Kenya, hawa wanaoandamana, hawa ambao wamefanya mambo yamebadilika katika nchi yetu ya Kenya. President, tunakuomba ukajitokeze jinsi ulivyojitokeza, kanisa ikakutetea, nasi tunakuomba kama kanisa jitokeze ukaweze kusikiza hawa vijana na ukawasaidie. Viongozi wetu, tafadhali, mahali popote mko, chukua hii nafasi mkaweze kusikia wananchi. Vitu zimeharibiwa, biashara zimeanguka, watu wameibiwa sana, biashara kubwa zimefungwa kwa sababu ya maandamano. Si ungejitokeza tu, omba ile hekima ambayo Solomon aliomba, Mungu akakupatia hiyo hekima na wewe, ili ukaweze kujua jinsi ya kuongoza nchi yetu. Kenya has got the best human resource in Africa. Can we use that human resource as a tool to transform this country? Let us see how we can create more job opportunity for the youth so that most of the youth that are migrating from the rural to the urban can work at the rural area instead of coming to the town.